Yore mag wuoth e alwora mar dho wedhe mayudre kar od bura ma Kisumu West koro dhi bedo mayot bang' chakruok gedo mag apaya ma Obambo Ogal Beach, gino ma koro dhi bero nyaka ohala mar rech e dho wedhe ma kono. Apano maromo kilomita 5 osebedo ka kelo midhiero mag wuoth e kor gweng' ka koro en geno ni obiro ting'o malo uchumi mar alwora ahinya mar jolupo. Jo bodaboda mawuok Obambo kod alwora mare bende wacho ni gisebedo kod pek e kowo jowuoth ka thothgi yudo lal mar loso apiko ma kethore seche duto kaluwore kod chal mar apayano. An achung' ka kaka Obambo. Wapako tich motire kawuono, wamor gi tich madhi tire ndarani, wabende wadhi yudo yot kata korka skul gi nyithindo masomo, nyithindo nitie maluwo ndarani, nitie mtokni matero nyithindo e skul ma nyo ok nyal komo nyithindo e dala, kuonde ma onego omie. Nye mtoka ok chop kucho, nyithindo nyaka koro ting' gi wich tikelo nyaka e lam, eka koro nyithindo dhi sikul. Kendo anyalo wacho ni Ogal Beach wan gi investors mang'eny kendo rech ma Ogal Beach en tons mang'eny. Odiochieng' odiochieng' wagolo chiegni tons 5 mabiro e lam. To kuom ai marach ni rewago osebedo ka safa kendo inyore nikech ndara marach. Kuom mano adwa duoko ne ofis mar Rosa erokamano. Kaka oselernu gi wadwa ni nosedhi modwong'o moyudo pesa matin mondo omed ewi manye ntiere ni mondo ndara ni olose kik lose nus to lose mondo ochop giko mondo okony jowa matiyo e ndara ka, jowa modak e kor gweng' ka gibed ka giwuotho e yo mayom kendo e yo manyangafu. By kwatimo kama nyiso ni kata mana transport cost kama nye ng'ato nyalo dhiye gi 100 bei koro dhi dok piny nikech ndara olosi kendo ndara koro tiyo maber. Watimo 12 mopogore gi ma. Nitie 12 moko mwatimo e wards mopogore opogore. To ndara ni bende kolosi kaka asewacho, wang'eyo ni kolose to gal mwalo kacha cha nitie rech, nitie jolupo magolo rech. To rech ni mondo ochop chiro.